kanyo kasto abo bedo ka watwak ni to gin yore mage kaluwore kod chike mapacho kae makoro osuptal nyalo tiyo godo e yudo gopgi obed ni en osuptal mano mar piny owacho kata osuptal mago mag ji giwegi. Yena mar mondo mi arwak Dr. Ogolla Itwa ka intere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Dr. Ogolla, karwaki Itwa ka intere studio mari mokwongo winja ne pachi kotudore kod ng'eto manowuok e do mamalo kata high court mapacho kae mano makoro ochalo ka gima nochiwo siema ne osuptende ma osebedo ka gengo ringre jomotho nikech gopi. Erokamano ahinya Joyce gi okil marwa e studio Nairobi. Ma en Dr. Ogolla Don Sande, mar Director mar Medical Services nomotelo ne migao mar thieth mar osuptal. Gima do no olando kata gima nong'ado en gima adier kendo gima ber. Nyiso ni ng'ata ma osethiedhi kata mo otho osuptal koa tamore gole to waketho ratiro mare. Nyiso ni kata ng'ama osetho nyiso ni en gi ratiro, isetho to pod in gi ratichi. Kata ng'at ma omoke ward nikech pok ochulo pesa kata gimiluongo ni bill mar osuptal, in gi ratiro ma osuptal kotamore to ketho ratichino. To gima kot be owacho madwa ni wang'e, kot ok owacho ni koro ng'ama onindo kata ng'ama omoke ward nengo cha kot ogolo. Kot ok ogolo nengo. Nyiso ni kata kisetho to nengo ni mane itiyo godo osuptal to pod nitiere. En mana ni ratichi ni omakino ema nyaka koro wang'e kaka inyalo goli tigoli nang'o. Ere gima itimo kata ere gima osuptal bedo kodi e ogirimiti mondo ogoli to bilcha to pod ong'e kaka ubro chulo. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya to bende kaduoki e twak wakili. Ng'ato kosewito ngimane to koro okosewito ngimane matene ni wasewacho ni maiti onge gowi. Familia mare modong'a ema koro nitiere kod tinga mano mar